mineno no gol piny Kenya piny China mana ni mar piny China ni en koro jowe yot en okete koro jowe yot nikech Victor king'iyo omenda ma piny Kenya ma jok mukwilo pacho ka ostashe pinje maoko thoth to dine ginyalo invest pesa ni ka mbadi de ok wuoth kata gi bakulo oko kucho ka kwecho nikech investment local investment king'iyo nyalo lokie piny maduong'ie moloyo nikech en omenda ma ineno kata mana wach CDF mane yuaruok nitiere ma bende ok wadok ni samoro iwacho ni ber jakuo mane kor gweng'no nikech omenda no kang'o ndong to ji te biro yude to mae minjo ka jogi kwalo ni to giringo gi kanoko bende wasekiro lwasi maber ne local investment no pod ok waketo emomiyo wakwecho to wang'iyo gi kwecho to Victor mondo awene keno go wiye nikech kama je kelen to ang'o momiyo warango China ang'o momiyo President William Ruto koro nyom odhi kwecho China okele nikech weche mag tariffs ka osewacho ting'iyo ni China kopogore ni en the fastest growing economy sani e piny mangima omenda ma IMF chiwoga bedoga gi conditions mang'eny ma IMF kama igo itijo nyaka iriembe joma kama itije nyaka payslip kia itime ang'o nyaka itim gik makama gin bora ni sedhi kwecho to gimiyi mak mana ni burden mare ni gowi ka gowi nyaka chul koro gino gimi conditions mang'eny gin kidhi to giliero nigo mana oko tikawe mak mana ni kaki medo olo gi kaki donji obadho mathoth to giming'e ni thoth jok ma olo gowigi gino gibe chulo gowigi wane mwabiro chulo to gi nyithindewa gi nyikwewa gi jok mabiro gin gisetiekore godo to ging'iyo short term gains mag gowigi kinde duto ma ema miyo nyaka wan go